1-on-1 Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Ini lunga jachore letna tindo yanya jachore no letna joma lunga jachore no letna ini renda jachore chongi. Bas, karibuni sana, karibuni ya machiegni nyakora mogi ngamo sedonjo kanyo no endo wane show mapile kaka pile ng'eyo ni kawuono en chieng' ngeso ka ngeso wakelo ni chenro miluongo ni The Super Sato. Super Sato en chenro nwa mabiro nwa Saturday ka Saturday saa 2 wang'e. Omi ng'ama ni kanyo no endo waduoko ni erokamano. Ng'ama kelo ni show ni gi nyinga iluonga ni MC Omari Nash. Omari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to podi chwako sitirungi. Omari chiene mineno to mbele miyoko. Iluongo ni chieno jamone mbele. Chiene mineno mbele mihodo. Kawuono an kaendi adonjo piny mar Kisumu, aneno ka an kaendi gi jaber. Iwinjo nyathi mondisore maber iluongo ni nyathi mokuot maber, nyathi mopugno. Embe no wacho ni en gine kaendi wadwa winjane ni otimo ang'o. En ang'o motimo nkech an ing'ena kelo ji e sekta mopogore opogore. Chieng' moro kelo jang'wech, chieng' moro kelo jayalo, chieng' moro kelo jachore. Ne en gik michenjo. Ichenjo. Koro ing'ama osedonjo kanyo no endo share this live. If you know you've not subscribed to our YouTube channel, you can do it as well. We are also there on Facebook, YouTube, and any other place. So ensure that you follow, you support us so that anytime we are live, anytime we do interview, anytime we have anything, you can be notified. Meanwhile, I don't know paro nini wer mari iluongo ne mogo edo. Ani akode mabera yenya, and I have to appreciate you people. Mani luongo ne Linda Parody. Kasto wan kacha cha endo begi mono drop nyoro iluongo ne girwane. En girwadier? No. En? Herawane Parody is also there. It dropped yesterday. It is also there. So let's keep on. One-on-one Super Sato. Every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Bataka endi an ganya dende. Jaber. Kawithule ni mojo piny. Fwayo nute. Ginyinga iluonga ni Veronica Nyar Wagusu. Veronica jatho mago hangla modern. Yeah. Omiwuoyo mos yawa Veronica Nyar Wagusu. Yawa ipango wuoyo mokichal kata ng'ama go hangla chala jakwaya moro yawa koso de un ga kejono kidi. Chon an mama kanisa kuro I'm used to it. All right. Yeah. Now, kori iluongo ni nyingi mitiyo godo e yamo, yani nyingi mitiyo godo e sana ka iluongo ni? Iluongo ni Veronica Nyar Wagusu. Veronica Nyar Wagusu. Veronica ing'eni kwa biro ka endi jogi degomb ng'eyo ni to be giyudi e mbui, in e YouTube kacha, in e Facebook, in kuonde. Yeah, ane Facebook, yudag Veronica Nyar Wagusu. Kimanyo kanyo ibro yudo e YouTube, Veronica Nyar Wagusu. TikTok ibro yudo Lady V. Yeah. Okay. Bas, mana kaka iwinjo no endo, pok wadhi ahinya, kore kwa chako. Kore kwa chako penjo mang'eny kore kabiro. Veronica adwa ni wadog chien matin mondo ikone joge ne stochi chalo nade, stochi kapok idonje thum. Ang'o timore ma kore donje thum? Ang'o miyo nok idonjo kata mane gari, ibed jariemb gari? Ang'o miyo nok ibero kata mane yalo? Mondo kore in ibere ni choro injili. Imbidin ne jachien kumidino ne. Inyone kuminyone. Ang'o miwacho ni ati imbende
ohangla kae midwaro. Miya switch matin. Gimomiyo nadonje thum. Thum en gima nonyuolago nikech nachake kapod atin sana. Kane ane nursery, wende ma ji wero ka gine nursery go ne I was always the soloist. And then ka wadhi kachopo class 1 to 8. Ne wanyalo bedo ga gik moko kaka education days. Welo moko bire school and then nwa compose songs and then nwa design maro hangla tu nikech nwa luongo pianist and then nwa tiyo kodgi to entertain the visitors. So kana chope form 1 to awinjo ka an ga gombo mar donje i thum. Tawacho na los thum mokwongo nandiko ka ane class. It was ka ine form 1. Yeah, ka ane form 1. Noyudo ane class tapomba ka thum ochopo. Tachaka isomo ma ine dich gi moles. Idwane ne iwinjo kikoni nitie gimoro ni chemistry, in gi biology, ipenji gimoro ni chrotoplast. Koro in kar mondo iyud chloroplast iwinjo mani iwinjo maka jawe mokwongo lemi. Chaka. Yeah, but ne thum siasa anyway. Nagole 2017. Yeah, mane thum mana akwongo wuok go but yong'eyo. Being ne an a student and then natimo hangla koro ne aneno ka thum no dhi sana and then no motivator. Timo thumbe moko mang'eny. Koro momiyo an kama antieni sana. To thum ni ka nobiro ni form 1. Ma thum obiro sama koro to jakami simo ningo donji. Be thum ni nowe imi chope form 4 koso uduogo di maka kuri ichope form 3 to kuye. Nodwa diya lakini nadiye nikech koro nodwa diya matin but anto ko nadiya ahinya mondo mi nachop batima KCSE. KCSE manatimo kane 2020. Yeah. Wane jo corona notirwa nyaka 2021. Okay. Yeah. Une munu bedo postpone. Yeah. All right. Nyakoro mogi mana kaka winjo no endo mano wan gi Nyar Wagusu Nyar Wagusu, sorry. No, ex na ni Wagusu. Kori ngene ka wajo Nyar Wagusu ta paro ex na. Ex na. Nyar Wagusu iluongo ne ngane Nyar Wagusu. Veronica Nyar Wagusu. Yeah, Veronica Nyar Wagusu. Mane kaka ndike e YouTube. Veronica Nyar Wagusu. Idhi e YouTube imanyo Veronica Nyar Wagusu. Veronica Nyar Wagusu is one of the ohangla artists that we have. In fact, duonde mit sana. An koponi neno ka bedo gi ng'ato kama mano nyiso ni mano ng'ama nigi future. Koro gimitimo en ni ringo idhi e YouTube subscribe. Wan kaka joluo wadwan wahere kendo ne ukuyu gi wakamba gi kienda ngo wadwa gone gi kwano moro maka gi chich ni joluo koherore, joluo jonyiego, joluo wan makoro wamanyore ni koro ne kamanyo Veronica Nyar Wagusu. Gusu no wirigo. Gusu video wajona. Wirigo. Bas, koro kanisetieko makoro itieko form 4. Ere benitie gimichaki timo koso initika tika tiwacho ni kaka ne thomo lema ka ja form 1. Koro sani kaka tieko school. Right. Nyaka thum direct. Being no system mar education no bedo interfered with the pandemic ma 2019. Isedonje kizungu mera seko ma pandemic. Omera ne emomi uko nini somo beri ne ng'ama nigi certificate. Is interview matin yoseko pandemic. Iko nini umera beri ki kalatas. Inano ma is a free advice ne ngata manoko kaja in talented inge wer inge miel koponi yudo chance mar the school first gini bergi school moro iwinjo talent is good but odwaro ka in gi gimoro wi kaka kori winjo Nyar Wagusu osechwada e pandemic kori wacho ni system mano be kizungu no bedo interfered with mano be kizungu gi pandemic inge na follow seriously. Okay. Yeah, and being ne ang several siblings mapod lower. So naneno mondo at least a major nyuola a period of time. Mondo gineka ginyalo push moko kan kech at least an kasechopo form 4 to college nyalo join year mora. Yeah. So I made up my mind to decide mondo join next year, which I'm going to join next year college. Mondo team course more at least so that music obedo na gima nyalo timo during my leisure time. Yeah. Mana wuyo ng'uso motomit.
Yani kata kaka upango wachne, yeah, because college nyalo join anytime, then adhi atim gimoro at least, mondo koro music obed omeda, de yud ng'ama onge kalatase, kiwinjo gik mokoni, asenyiewo wheelbarrow, bas, koro adwane ikone jopiny ni nyaka gisani ende, isegolo thumeri. Gisani gina averagely 10. Yeah, they are 10. Alright. To ng'eni kapok wadhi ahinya wach thum ni jogi bede gombo ng'eyo, kech ang'eni jok mawuoche gi joge ng'eny, de gigombo ng'eyo ni to gisamo wuoyo kodi ni ng'ato osemako badi, koso badi ni free ng'ato nyalo neno. Bede na to pod ni free. Ling dhi matek ngech kata an minenane. Ase kepo, but ase kawo mana microphone. Meanwhile, pod an nono. Koro dhi musi, wacho ni bede ni to ni nono. Gin nono lakini anyajo pod ogo gi kiful. Pok oyawgi. To koro kende ketho gino manade no. Ng'e wacho ni nono tiwewa kamano to koro miyowa hopes. Koro gisani endi kopo ni wawach ni iyudo jago moro mowacho ni Nyarwagai ber, but koro thum to werigo kabisa, weri gi thum. Kopo ni dwani wadagi, like awinjo ka nitie gimoro ma ng'ato wacho ka ne ng'ato ni kidwani wadagi, kopo ni pod idwani wadagi, to we gino. Koro in iyudo ng'at moyie dak, to wacho ni kopo ni udwani udagi adier ma in serious, iwe thum, ditim now. Mano dagno nyalo kethre aketha nikech thume ni juogi. Ter gima idho ng'ato. Yeah, koro kech thum aloso anywhere. Anywhere, anytime. Yeah. Koro emomiyo ahere sana, en gima ahero. Atime gi passion. Yeah. Koro kinyawe thum in short. Okoyot. Ing'ama chunye chwera aken bi winjo gino. Wacho nyaka ni mano dagno emobedi, dagno. Iwinjo ni dagno emobedi. Oanglo odong' kochung' but dagno to bedi. Okay. Meanwhile, amedo paro ni wan ka ndege Nyarwagai. Wadhi e YouTube kacha timanyo Veronica Nyar Wagai. Thumbe ni misegolo gite. Ere moro miwinjo kigoyo, tiwinjo ka juki tuk. Yani iwinjo ka chunyi ndetore, chunyi, yani winjo ka chunyi bwana ing'e gima chunyi timo cha. En thum mane ing'e thumbe te to mit. But nitie moro miwinjo kigoyo to nyong'i kabisa. Yeah, nitie thum moro nagoyo ni wuodu Genya, Masiro, luonge ni Frederick Apple. Hey! Yeah. Nen love. En japuonj. En praise song. Oh, praise song. Yeah. To main pok yudo ng'at moro mireno jaera na kionge to chunya gudo jaera na kata microphone anya keto piny kopoda pok yudo. Through creativity, aloso moro ni Jacorando. Ma Jacorando does not exist, but en gima goye ka gima intie. Yeah, but Jacorando does not exist. Manyiso ni idwa kona ni ati love song ma jothumbe weroge nitiere ma jathum nyalo wera ma kata ng'ano ka exist. Yeah. Yeah, kaka ing'eni thum en business. And then most of fans gihero thumbe mek hera nikech hera omako gimoro amora. Yeah, koro kigo thum hera. In fact hapa ni love ginene love no en chik maduong' mono miwa gi Jehova. Ni ereuru. Yeah. Emomi adwa ng'at maher seriously. Ka in kanyo manya namba na piny adwa heri seriously. Koro in pok yudo ng'at mo oeri ko ane mapok amua tije to gintie. Mabiro ng'eny kata inbox na lakini. Kata an pok abiro inbox but napango. Awacho lwete na pod get locked kama. Yeah. Okay. Ochieng' moyaw gi to wabro neno kaka wa balance. Bas, meanwhile, amedo paro ne fans magwa ni kiki wuoya. Kichwinjo ka jathum wacho ni nitiere kinde moro manyalo chopo. Yani out of creativity. Mang'ato ndek wer maonge. Yani onya wero kata Joanna to Joanna no tonge. Yeah. Right. To ipa niki approaching ng'ato kaka anti wacho ni bwana Omari adwa weri. Is it bad that one also than wero ng'amok exist? Yeah, mano ber bendo ber. Lakini ng'ama nyako to ok ber ka ichase after men, adwa weri, adwa tim,
Yeah, gin ma ginyalo biro. You know. To mineno momori no. Mineno ni nyalo loso ne thum. Kamano. Koro wawacho ni sani kopone amiyi gimoro matin. Awacho ni iwer kaka wabet kodi, iwer kaka iera malich, iwer gik masetimoni kaka ber, kaka lima dalawa, mama warwaki. Is it possible? It's very possible nikech iwacho ni ka ibiro ira tiyo gik misetimona kora wiri gik misetimona kaka sinini yani mora mene ngini jiwo gima ywaya kuomi. In short awacho ni dalawa pok idhi in real sense, but kora chuli pesa takoni ni wera gi qualities machalo kama kaka baby ni ok ni wera ni ati ni Omari ng'ama ber na limi miru norwaka ma kuri wacho ni baby na makende chunya mayweyogo iwinjo kako ng'ich to uma yani wacho gik mamit makaka dhako gi chuore. Mano possible? Yeah, it's possible. Tek ni pesa wuoyo. Tipani okonya affect gi ng'ama inya yudo mbele koro samoro isewero goda chwa ng'wen. So long as nen ng'ama understand. Alright. Yeah, mane omiya wacho ni ahero thum moloyo ni ng'ato wabiro to gola thum nadwa nwatit kama. Right. Yeah. Nyakoro mogi mana kaka winjo no endi kawuono an gi jangolo ka endi midendo ne Nyar Wagai. Nyar Wagai en jathum mar ohangla kendo segolo thumbe kachacha endo wacho ni gin thumbe buora. Inyalo dhi adhiya kachacha endo timanyo Veronica Nyar Wagai. Veronica Nyar Wagai. TikTok to wacho ni luonge ni Mary V. Lady V. Lady V. Yeah. Lady V. Mary V no nitie kaka wan go koro napani ng'ani be kamano Lady V. Lady V kachacha TikTok yudo Lady V in kachacha Facebook yudo Vero Nyar Wagai, Veronica Nyar Wagai. Koro anajachiuga advice especially to our upcoming artists. Ni koponi in gi social media handles gimitimo ikete constant. Iyuda ma koponi ati in Nyar Wagai. Tayudi e Facebook kaka Nyar Wagai. Ayudi YouTube kaka Nyar Wagai. Ayudi e TikTok nikech neno wan gi jok moko miluongo ne nitie jok moko mok nya follow all those names. Kose mako nyingi achiel ema koro manyigo. And it is also easy to build brand ka en gi nyinga achiel. Koro ibiro miyo wa nying ma constant midwa ni tigo e mwaland ka ti dhi lock mudo. TikTok ema dhi loka Veronica Nyar Wagai. Veronica Nyar Wagai. Yeah. Mudong Veronica Nyar Wagai. Yeah. Okay. Akeni be nitiere ng'at minene field ka migombo chapo go kulabu jothumbe makoro wan ka gi indi. Wan gi jothumbe mang'eny, wan gi papati, ng'e papati wo Nyarongo. Yeah. Wan ka cha Gudos Jasoba. Wan ka cha wan ka Bongesa. Bongesa ko cha go thum dong. Koso Bongesa ja piano. Okay, in short wacho ni wan gi jothumbe mang'eny ohangla. Be nitiere ng'ama chunyi nyalo geto mondo go collab? Anto kang'iga en mana ni an ga ro thuolo. En ng'ata kobiro na kadwa wagol collab. Tan ga ro thuolo nitie collab mosetimo ga Queen Ochogo. But macha ne na thum siasa nwabiro godo Rarua. Yeah, but I hope ni kayudo ng'ata mbele ka. To wanyalo timo collab. Moro bentie mar wag ng'ato ni studio kamoro. Okay. Yeah. Mani ng'eni wacho ng'ama approach. Wacho ng'ama weri mamit minyalo dhi mi approach. Ng'ama nyalo approach. Kata mathuole mutami monde yodi but koponi ati ne no nyalo winjo live through no nya winjo through this live to nyalo yudo that information. Yeah. Anyalo wacho na nyalo gombo collab gi jothumbe machuo sani. Yeah, being ne nyako mana gombo timo go collab na setimo go collab mane na Queen Ochogo. Yeah. Koro ka yudo jothum kaka kata Fredi Jakadongo Madis. Yeah. Hey, Fredi talent en mich mamaro godo jo Kenya. Oken mich wa yuare go mera mano Fredi Jakadongo. Yeah. Ngima miero mama. Lelilo mano Fredi Jakadongo. Yeah. Koro example Fredi Jakadongo no ineno sani koponi inya yudo chance tinya winjo masawa. Yeah, sure. Bas wakau thuolo ni matin wuogi Fredi Jakadongo musiepna. Fredi Jakadongo, since I know you to be a very humble guy,
very manchasious boy, very manchasious man, very manchasious person, and for that matter, therefore, okinya velo nyakone. Wakwayo gi chuny mamuol. Ne koponi anytime modonyo Kisumu, dongi base Kisumu. Yeah, band matiyo godo base Kisumu batana ok ahiny dhi e club. Koro adhi ga mane calls. Okay. Yeah, calls koyudre to adhi. Yeah. Both long call and short call. Manye koro mogi ngama kore kodonjo kanyo no endo wakoni ni mailuongo ni the super Sato chenro mabiro ni every Saturday kaka wuono to wan gi Veronica Nyar Wagusu. Veronica Nyar Wagusu is one of the ohangla artists that we have. Osetimo kachicha collabo gi Aquino Chogo. Weru no iluongo nango mondo kidhe gimanyi. Wandi kendi kan Rarua. Yeah. My agwambo nene tatenga. Eno ken mano. Okay. Ima idhi adhi YouTube kacha timanyo Rarua. Rarua mano ne en mini ipako godo muluor migosi Raila Odinga. Aya. Iwinjo ka nyawagoso sewera. Ne lich nyasache sani de koro ni wakao kom. De wakao kom mera biawa be family de pidho yot. Beda 1 month idhi kao 6,000. Yoro ne dhaka lufachiel. Lufa beach mudong idhi ga ba. Sana ka indala ni okechul rent. Bengi made mit. Alufachiel ichulo sikul fee. Alufangwen mar ba. Alufachiel mar dhako. Mit maratari. Mar dhako bingeni chamo be mare 6,000. Ukao tukete bank. Mano tukuru kano. Mano savings. Okay. Koro kisani endi. Okikonwa ni be inegi plans moko. Mar thum ni inyalo wacho ni eti plans ma in go mipango no mbele ka. Yeah, plans man go sani. Thum wacho ni luongo ni Jacorando. Thum no ni studio. I plan shoot video ne mbele ka. And then there is another song mabiro mapoka record. Yeah, koro en mana kamano mos. Idhi chandwa fail ka dhogi yote kizungu. Popo kata ke igolo moro ke kizungu kaka moro mwacho ni anyono ndo mana I'm stepping on my arms. Nyakora mogi kori kayo chaendo ne dhi YouTube mar Veronica Nyar Wagusu mondo wasapote uru. Nikech koponi wasapote eka embende onyalo dhi e level moro. Ineno kata jok masani wacho ni madongo go eko they were also supported. Wange maber ni ati mbele modwa dhi to kinyadhi kendi nyaka ji makbari. Ngata no makbade. Ngata no makbade kata mamwa mondo me gine no makbade. Koro imbende wakonyuru nyako ni endi akeni nyaonjo no thum matin in gimore simu kanyo. Yeah. Onje na matin giwinji. Mane mathistu giwinja wingeni. Dong thum mathum. Okay. Kita thum mathum giwinji matin. To mono ino mibere simu no koro. Kete mondo giwinji. Okay, iketo no thum. Maningeni warito thum. Mar Veronica Nyar Wagusu. Veronica Nyar Wagusu. Veronica Nyar Wagusu pamoja na Denu Wagusu Studios Nairobi. Magini werna o wer to imbi werna we awinjo ka duondi no metno. Nothing is all yaro my wendi Mayo de ponga songi kakain
Ratego janyol pakini tiji ber. Kimba bendo kite tije. Apolo cham thum. Mayo! Nachwi mamor. Ratego nathigi chuma. Frederico min Dominic. Nathigi sroro sip nanne moro ganda puliae. Sugudu. Mai tumi Apolo masungonduma. Sugudu. Sechoromo jungiro masungi kama. Nathigi Abraham Apolo nochwe gichia. Iro masungi waya sani nathi masiro. Omi malena kutinyaro desi. Mai windi. Mayo! Owe dimba nochwe malongo. Papati? Frederico sipa Jimmy. Rengo koko. Hey! Rabanya nathigi Rubene masungo. Isungo nathigi dama. Tinji bero nono nijite. Apolo molga. Owe geshina. Mayo! Tumogura sunga tija. The music is mellow. Pondinyaro desi winjori. Chunyalero siga japuonj. Ine one fellow. Bamba Justina. Nathengi jona ni moraga. Freddy. Oganda paki gitimbeni. Simba. Boy sira sungi kakain. Sugudu. Tinji longo neno atichayo. Timbeni pamara wudi nyaro desi. Kimbani nanore yuri nyara bando. We washikilia ne. Mai mero japuonji ma japuonji ni. Mai nena japuonji mane no era thumo be ojaraha. Okay. Ya koro nonyisa ni alosne thum. Igwel ne puch. Ya. Mama koro mai gwelo ne ingene awinjo kumoro kanyo ke chwaro bwana mi chaki donjo ma osongo. Ticha yo. Puonji ni nenore na ticha yo. Ana ticha le mamako. Ige chandu luange maber kabisa. Kora asomoga kisungu kuomji. Aticha yo no emomaka kabisa. Kitilongo moro ganda. Kingiyo chunyaleri kawe namba. Mayo! Wodi ginyiri somo maber. Simba nyiri maedwanda isongo thon wodi gorenga jim. Mayo! Asungi kakain. Timbani moraga. Kute Gabriel. Beno luongo wodi genya masiro. Wodi konya. Apolo Freddy. Woi siro sipo amburo. Sutungo luongo selenyager. Super Sato. Frederico minamiko. Oh jakonya. Ai. Freddy neno chwe maber. Asungi gichir. Ajawa. Sugudu. Tumusungu wanyanda kwe musip nani. Apolo wodi genya. Frederico sungi gagoro. Simba sipo bunga. Anna sungi kakain. Wange dongo ni chunyaler. Apolo timbeni moraga. Oganda pako. Dongo jiogeni. Ngote kamano. Jogo dio man tumne YouTube. Koni ka kilo. Konyo nenore. Koni ka kilo. Freddy ngamanguan. Jogo dio man tumne iluonge ne nga. Luonge ni Frederick Jamasiro. Frederick Jamasiro en ka che YouTube donge? Yeah. Idhi ka che YouTube mar wachnege. Idhi YouTube mar Veronica Nyar Wagusu. Veronica Nyar Wagusu. Veronica. Yes. Ne yawa yot Veronica. Ing'eyo jomoko nigi wich wil.
moko nigi wich wil mang'eny. Veronica Nyar Wagai. Yom. Idhi e YouTube Veronica Nyar Wagai. Idhi e TikTok osechenjo Veronica Nyar Wagai. Idhi e Facebook Veronica Nyar Wagai. Mondo wating'e uru nyiwa gi malo. Nyiri tin ya jawaka. Donge? Yeah, sure. Joma nyiri sani tin ya jawaka. Koro koponi ati uting'o Veronica Nyar Wagai, onyalo bedo gima noma sana. Veronica, Yes. kapok otieko nitie gik manyaki konwa. Un kaka jothum manyiri modonje jawa. Iwinjo ka community ka unang'o kata ka koro ji nenu e piny ok ginenu ka jok ma jopap. Yeah, kaka Thum ineno. iwacho ni en kar gine ka chode. Un koro inenu unang'o like ine mta ok ine ka ji ng'i ka gima ing'ama osekethore. Yeah, nitie joma pod nigi mentality no, sure. Pod nitie joma neno ni joma nyiri manie ajawa kata generally jo ajawa gin joma wange gi ng'eny. But anta neno ga ni thum en tich. Lure mana commitment mar ng'ato. Ka iketo target, nitie gima idwaro e thum tibiro yudo. But ka idonje thum ni thum mit, thum raha, to obvious nyaka ikalie matek. En adier kata ka ji wacho ni nyiri ma e ajawa wange gi ng'eny, nikech moko kuomwa ema go wanoma. Yeah, nikech nitie joma odonjo kanyo gi intention mar yudo joma welo. Yeah. Mar manyo welo. Yeah, nitie jomoko ma bende odonjo kanyo to ya hotel. Yeah. Koro ka gise ya hotel ng'ata girwako ng'ata. Tek ni nyalo miye gimoro. En odonjo. Yeah. To yawo kuma onyalo save ji. Yeah. But kind of in a self-disciplined, I think Najawa can take you far. Yeah, en mentality majino go, lakini ng'en sani, gisani be ing'e piny okethre. Koro kidonje thum, tidonjo gwich achiel. Ka iketo target mari gimi dwaro, you be disciplined to your job. I think you can go far. En nyiri masani bende otem nonre. Nitie manie iye kanyo but wuodhgi yorgi ok ler ahinya. Koro gine magi chidonwa CV ahinya. To kada ng'apenyi matin. Yeah. En challenges magi ma in kaka ng'ama donjo thum machiegni maybe is experience. Yeah, challenge. En seche moko inyalo loso thum to the studio tami being ni onge pesa. And then number 2, en ni jothum kaka wan joma nyiri nitie ng'eny jok manyalo support wa gin ga mana joma chuo. But ing'eni moro ng'at nyalo biro iri no dwa supporti, but en go pache moro. Odwa no supporti. En go pache moro. Yeah. Yani obiro support ni promotion. Yeah. Kare onge gima odwa promote. Yeah, odwa no kosetimo ni promotion no tilorne bendera. Osefwenyu. Joma tango pesa ne kaso nitie gima idwaro no. Chikri gima idwaro ka promotion. Wachacha ni promotion to ka gima idwaro no mabe wakia. Osefwenyu. Gori ng'ato biro ni bwana adwa na promote manoma. Yeah, koro ing'en kaka an sani gisani pod aonge manager. But aonge manager nikech kalure kaka gichal. Jomoko biro iri, nitie mosebiro ira mang'eny manyisa ni gidwa bedo manager na gisanyalo support ginya promoter but kiduogi ng'iyo malong'o gima ng'ani dwaro. Ng'ano kudwa ting'i malo. Odwa mna ni lor ne gimoro. Ng'ano kudwa no ting'i malo, odwa ne nendo piny. Okay. Yeah. Koro in kaka jajawa. Yeah. Ineno fieldwane kaka sani dhi marajawa. Diwach ni fieldwane olosore molo machon koso okethore gi kumoro. Mano ka kuri wuoye e iwasani in general. Anda neno nolosore nikech kang'iyo qualities mar thum manigoyo chon. And then gumasani wuok nitie pogruok maduong' kabisa. Yeah. Koro I think ne kawa move at the pace ma wadhigo, then things will be right. Okay. Yeah. To gimiwacho ni unjo thum okweroru ni mano to nitie piem ne kamoro amora. Yeah, gima onge piem bende ji ok dongre. Onge dongruok mabeti. Koro ka piem nitie. Piem man kanyo ya. Ng'ato ka ng'ato ok dwa ni ng'ato yombe ya. Nyiso ni ajawa nyaka bed gi piem. Koro ka ji nyalo dhi fa. Yeah. Ma in piem no koro yiego. Ok en piem mar lweny but ena yeah, creativity, content, you know.
En kineno ni ng'ane ogolo to ok yaw lweny. Ibendi temo mana mondo ilos maber moingo mare cha. Mane gima wuoyo ka wuoyo piem moro mamoko ka. To nyaka lady nyaka dongo ne tho. Ng'eni pok wuok oko muwacho nwa ni koro ng'ama uneno ka nyalo kawo kar lady. Dobedi masani koro wanyalo luongo ni the queen of Ohangla. Mano to being a queen to lure tiji. Ka tiji ber ok inyal wuoka from somewhere from nowhere tiwacho ni I'm the queen of Ohangla. No. It doesn't work that way. En mana ni tiji ema biro ting'i malo. Kitimo gima ber, tiji wuok maler. Ji biro miya gino kendgi. Ok imiri in iwuon. Ji ema biro luongi. Koro in king'iyo kaka joma nyiri sani ma un ga fail. Ng'ama inya wacho ni maybe nyalo bet ni ochiko kono ma inyalo ting'o ne badi kiwinjo thumbe ne tiwacho ni mano pok adonjo ni male artist. Awacho female artist. Gisani to kang'iyo gi giteta paro ni gite ginyalo chopo. Jite are aiming at chope queen no. But en mana ni gilore koro kaka nyisi ni gilore tijgi. Koro ng'ata neno ka temo push. Ng'ata dhi kono. Jite ochomo kocha en mana koro ng'ama biro kuongo chopo. Okay, we waduog ni agenda makone ni. Agenda mar long ni. Ng'ama neno ka koro yani iwinjo ni ng'ane to yienge. Janabi pod yienge. Janabi. According to me, mano pacha. Aneno ka Janabi is still on top somewhere there. Wenyandare is still on top. En ma ki neno to inyalo salute kuni ong'ama badi. I just like his job. Ahero tije. Mani hero mari. Ng'eni kongi wacho ke kizungu to chechi ne joma nena samoro ng'ato kizungu nyalo bago. Kone kidhuluone ihero tijenda. To ang'omiyo kolabo to kitaje ni bwana kanyako kolabo kenda nyako kichoba sawa. Awinyo maki wacho Freddy jakadongo. Nya hero tij ng'ato. But ihero tij ng'ato. But kiduogo ng'iyo ji no kata ng'ami chiegni go. Inyalo hero tij ng'ato tij ng'ane berna. Lakini ng'ane to berna katimo go gima hama. Ng'ane tije berna but ng'ane to berna. Ng'ane to do berna ka watimo kode gima hama. Awinji. Mani luongo ne Veronica Nyar Wagusu. Nyawagai. Gusu no dong na koni gima timega. Veronica Nyar Wagai. Veronica Nyar Wagai wan go ka endi wan e Super Sato. Super Sato en chenro no mabiro nwa every Saturday. Kaka wuono to ayudo jangolo maber ahinya, jangolo manoma. Jangolo man gi kalatas. In fact kawuono gi ng'ata. Awuoyo gi ng'ama akili juu. En wacho ni otieko kendo KCSE en gimotimo. Koro ka ji nyalo wacho ni ng'ane wachichi ni onge papers. Nitie jomoko ka masiemo ge. Papers onge. But ng'ama wuoyo go ne to nege papers. Donge wacho ni timo maler kabisa. Mago papers nitie. Be kata ka nokiwacho. Yo mikiro go kizungu. Kono giga kona dong be kata sani chiegni kiro moro. Kisungu jaluo mora sani nya wacho. Kisungu jaluo mora wacho. Kata dayo. No, papatine wan go ne nok ba kizungu. Papatie sebedo go mang'eny bwana ok ba kizungu. Aweya. Ma papati to nge kizungu. Meanwhile, adwa ne kaponi pokotieko kama ere support sani mineno kide mahinya ma at least kinyalo yudo somebody outside there. Ng'ama genuine. Wiri gi jolor bandera. Ng'ama genuine maber kabisa. En support mane masani dwaro mondo ichak go mondo at least okiti kumoro. Ang'ino kinya chopo dichiel but nitiere gima idware first step. Koro kisechopo step no koro kidwaro second step. En ang'o masani winjo kidwaro? Support mokwongo manyalo dwaro kuom ng'ata. En ni anybody man gi smartphone. It's my request ni dhi YouTube channel na. Smartphone ne ka sim nyen kuzo ka sim ng'ama ngi sim No, sim madhi WhatsApp, madhi Facebook. Inyalo dhi YouTube kanyo. Subscribe Veronica Nyar Wagai. Subscription no mondi support my need number 1. Right. Then subscription is the support that you need number 1. Na winje kake wacho kizungu to ber no mer. An kiya ka to ane madhi copy. Adhi wuok kaki wuon. Then second anyalo gombo na bed gi
abed gi tools na ya. Abed gi instruments mameka. Piano. Yeah, piano, drum set. Yeah. Okay, sani pod itie band ng'ato? Sani pod an e band ng'ato. Yeah. Itie band man? Atie band mar Martin Wuod Ndege. Martin Wuod Ndege. Ojachiga. Yeah. Kore inyalo kono jogi maybe kuma uyudorue, at least ka ng'ato nigi thuolo matin onyalo biro neni kanyo. Ng'eni nitie jok ma wuoche kik ipani gin jia. Inyalo romo gi ng'ati pani ng'ama. Oko ng'ama. Yuro ki ng'ama serious. Koro inyakonowa kuma bet base ma ka ng'ato manyi to nyalo yudi. Yeah, an awuon asewacho no ka base. But band to gin kibos. Gi base gi jadhi kibos. Yeah. But anto kahero. Yani okasebet kadhie performance mag ba. Yeah, ahero gadhie performance ma out calls. Ka ng'ato luongi nan gwelo mahama, an go function mahama. Then ahero gadhie. An giliel mahama. Yeah. An giwendo moro mahama. Okay. Mano sawa. Yeah. Koro gisani endi iwacho ni ino kibase kumora mora in kamano to thum koro wanyalo wacho ni pok ochako chuli fuli, pod okitime fuli donge? Yeah. Pod itime part time. Thum anyalo donje after college. College madwa join. Masani pod onja thum. Sani pod watima matin to wadhi. Ilongo ni pole tu. Okay. Alright, koro. Ere kaka iyudo mapato ni moro matin midhi e studio. Okay, ja studio to kia ni sechako. Ineno dwa pesa ni ogol ni to. Yeah. Antiere jok ma support achiel. Mostly jok ma segon thumbegi. And then ka an go problem or adwa dhi e studio, then give me aga support. Yeah. Okay. Yeah. And then maybe I get some small money from the live performances mangato luongi ka. Yeah. Yeah. By the way, jothumi machako nigi problem ahinya, especially golowe. Koro an gima dwago na kwa producers golnego lap kama in thum. Ogine ka chiemuro hit. Igone kwano mayeno. Ochuli dichiel. Money agreement mesen wore keto gi producers. Ng'ama chako ok charge. Adwani uketa uru king of Ohangla. Koketa king of Ohangla magi again. Achiel. Ng'ama chako thum ok charge. En ogola te studio moro modhi kata mabari ke wende koni mana bil. Chieng mohit. Tiriwo kwano te chulo studio ka studio monogole. Mana achiel. Kotho kapoko hit fans te chokore gesa. Igo gope ma en gore studio. Te chulo jo studio. Mano kotho kapoko hit. Mano be kiyudo producer mowarndi. Okay, yot yudo producer ma record ni nono. A producer ko war to kendo raji ke chonyalo beat nyalal magwango. Mipoko keto ni beat mag jono kuoyo. Owere kata gi jono kidi. Now, koro kuma chopi ni endi, aneno ka wadwa ni watiek show ni endi, nikech wasebedo kae, isekono jogi kaka in, wacho negi, jonyuol ni pod nitiere donge? Yeah, pod gintie. Jogo yiene go thum. Koso samedhi tiko ni nyathina onge kimi nyalo timo mpogore gi. An babo pod ywakre nyaka sane, koneno kago ko wacho ni yawo. Wuoda nadwa ni bed injini. Anyuol be nyalo tho inono. Ne babu adongo kong'ena dhi bedo injinia. Koro kaki donjo to iwinjo ka gimor. Ywaruok to nobetie kae kana chako nikech. Nachako kapod atin. Adhi e first recording kane form 1. Wayware wagwere matin, lakini ng'eni gima kuom ng'ato gole tek. Ok ni gole tek. Gwene tek. Ng'e golo to en gima bet ni nyagol. Ko gime gweno. Igweno angla iri to tamar. Yeah, but gisani taneno ka wadhi maber. Ging'iyogo. Okay.
Sano ka wang'iyo maber. Opogore kinde cha. Alright. Bas, ka koro watie kadwa ni ikawe thuolo ni endi, ikone jogi wachni mogik, kapok watieko show ma kawuono mono wan godo. Adwa ni wuogi fans manenowa, maybe the supporters man ka, and any other person mondo watieko show ma kawuono. An gima nyalo wacho ni joma nena kata joma winja. Anyalo kwayo un mondo support female artists, nikech aneno ka female artists ng'enygi maka Luoland kae ok yud support moromo, emomiyo ok gichop kuma gombo ni gichopie no. And then akwayo joma chuo kiwuok kijitolea ni dwa support ng'ato, idwa support female artist, please stick to your line. Wek ibiro ni dwa support Veronica, to bang'e to naridi ni bendera. An bendera marido pod onge, apani pod olore matin. Koro anyalo kwayo jok manyalo support her, please do so. Unyalo yuda through my contact, which is 07 58 92 91 65. Otherwise, I'm grateful. No. Annual number 90758 92 9165. Mana namba makigoyo anytime ebro yuda, but at least igoyo nyaka gimoro saa 3 otieno. Kokalo kanyo ok receive ga strange calls. Yeah, I'm grateful kuom nena ka utaimu mar winja. Asanteni sana. In strict yawa sangweno kidwani wagochni. Sechego kubera ahinya. Winya yudo ka nindo sekwanya tidhi wacho ni Veronica ni, koro time anino nyaka gimoro saa 3 koka dhi e tich. Nyaka gimoro saa 3 and then I just surrender to bed. You surrender. Surrender gini ka. Umera kisungu nyaka bed gini ka isa surrender nesi. Okay. Koro kasti wache ni jok mabiro konyo to dwaro bandera. To aksamoro umbende koro ko ng'ato konini gonye bandera tiyanye. Koro nyaka bigi producer. Ka in gi pachi moro to iwacha. Iwachi kuongi wacho. Ka nyalre taburo nyisi ni nyalre. To kok nyalre kaponi ni okobera hii. Aneno ni mondo wa stick to business. And then onge tiende ichun koka loro to okikonya ya. Ruchono. Ese time tiwinjo. Yeah. Also, kopore sa pare konyo ng'ato to tami. Konyi to konya. Nese wacho ni nyeo ne piano. Dhogi no se kier mo wacho piano. Kau sama pokinjo gine piano no bandera to tami. Piano to kila kata kore yuak. Kila. Nyakora mogo nuero kamano jok pono wochwa war drone gi nyingi gejo gi kiai. Luonga ni Veronica Nyar Wagusu. Dog mane nambari dog mane nyingi mar YouTube. Yeah. Dog mane nyingi mar Facebook. Yeah. Dog mane nyingi ni mar TikTok. Yeah. Amora ella an kuri semiyo kaka iwacho. Koni adwaro kibi wach promotion. Ago kamano ingama one kanyo no endo wachakoro muru kendo next Saturday. An makelo ni chenro ne pile ka pile iluonga ni Omari Nash cheno jamone mbele chene mineno to mbele mihodo. Kati nyala wacho ni Omari dhako ngodi nigi chake kore kubne reyo. Pori choko sitirungi. Kawuono wayudore ka indi gi Veronica winjo kako wacho no endo nyako ma strict. Wacho ni namba ne umiu public go nyaka saa 3. Kuponi eti ne podi dhi e pap kore kimanyo saa 4 ka chiege osenindo embo nendo. Tije moko mariru ka dhako senindo kore ka wateme nambale. Idhi yuro sama chiege nindo na embo nendo. Ogodo matek jomon. Ogodo matek but no problem. Kaso chako wuoyo gi promoters. Tingu pesa moro matin kamo idhi hit ng'ato adwa promote. Adwa nyiewo ni piano. Koserom kodi ni ati idwa nolori bandera osetamore. Ok bilor. Koro koponi iri wacho piano kapok ipenjo. Piano bolo dhi chumblu. To gire. Agoni ero kamana ahinya. Waromuru wa support Veronica Nyar Wagusu. Asanteni no nyaka nikech. 1-on-1 Super Sato.
every Saturday as from 8 p.m. with MC Omari Nash. Moyola